Kawasure ni atamalo maduong' mar mine manie bombe deko kapok ochako dhodho nyithindgi bang' nyuol ka ipimo kod mine manitie kor gwenge. Ma en kaluwore kod ripot ma ogol kod migawo mar thieth ma bende yango ni kwan mag mine makoro golo nyithindgi e dhoth kokalo e thuno nyaka mago ma dhodho chak kokalo kuom chupni medore. Gino ma jolony koni kidek keto ngima nyithindo kama ng'awo. Jodito e migawo mar thieth mobago romo Nairobi manyo kaka inyalo jiw mine matindo mondo odonjie weche mag dhodho nyithindgi. Gi juma achiel kende to Kenya riwore kod pinje mamoko e dhialo juma mar jiwo nengo dhodho nyithindo. Migawo mar thieth kaachiel kod riwruoge kama oriwo WHO, UNICEF e kinde mamoko obago romo mar yango okang' ma Kenya osegoyo e neno ni nyithindo ma onyuolo dhodho chag mama nyaka gichopo higni 2. E romo ma obagi e boma ma Nairobi oyangore ni e kwan nyithindo ma dhodho cha mama kowuokie chupa atamalo medore yare 26 nyaka 34. Gino ma jolony koni nyalo kelo midhiero ne nyithindo ahinya to kaluwore gi tuoche mathoth kokalo e chupa birogo. Our bottle feeding rates have moved from 26% to 34%, meaning that mothers are giving their babies formula feed, or mothers, even if they express their milk, they are using the bottle feeding, the bottle and the teat. And there are several dangers of that. You can see one of them: increased risk of infection. I said pneumonia, I said about otitis media and other infections. Then high risk of malnutrition. And this is because these people who are given bottle feeding may not have enough nutrition. Kopogore kod ma, bende ng'uro wuok ni thoth nyithindo wito nyinyo mar chak mokwongo mawuok kuom miyo bang' nyuol kaluwore ni atamalo mathoth mar mine manie bombe kao seche mathoth kapok odhodho nyithindo kipimo kod mine mawuokie gwenge. Ka koro luoro nitie ni teko kod nyinyo manie chak mokwongo mar miyo ma nyathi owinjo yudi ok chiw kaka owinjore. Breast milk varies depending on the duration, on the postnatal age after delivery. So that mother who delivered today, the milk will be different after 1 week. After 2 weeks, it's going to be different. And that difference is important because that milk is suitable for that baby who is for that age. Kenya kata kamano osego kenge chopo kare dwaro mar duol matayo thieth e piny mangima WHO mar neno ni atamalo 50 mag nyithindo ma inyuolo odhodho cha mama kende ma ok oriwo gi chiemo mamoko nyaka gichop dweche 6. Those structural challenges that make our mothers leave their children at the most vulnerable are the communication that we need to pass, because as we heard from the pediatrician, when the mothers know that this is important for their baby, they will do anything to ensure that the child, the neonate or the newborn receives the necessary treatment. Atamalo ni kaluwore kod ripot omedore 23 e higa mar 2003 nyaka atamalo 60 e higa mar 2022. Judith Omondi, Ramogi TV.